Jatend Migao mar thieth Aden Duale osingo mar golo ayanga listi mar ute thieth kod lakteche manochiwo thieth kod bero ma bandia ka gitiyo gokumba mar thieth mar SHA. Duale mane loso e kinde mane gikete winjruok mar chiwo thieth ne jotuo mag nyarogno kod adundo e kar thieth mar Aga Khan oyango ni listi no oseiki kendo pod ni oketgi ayanga to ute thieth go ibiro loro kendo jochiw thieth go bende biro yudo kum mowinjore. Never again will Kenyans be treated by quacks. Never again will Kenyans go to a facility that does not look like a health facility. And that's why today I'm very, very happy to have come to Aga Khan University, one of our premier institutions in our country, with all that is required. That's what our referral facilities to do what is right. And our business is to make sure that we provide accessible, affordable, quality healthcare to our citizens.